An James Rabale nyalo ni kwans Rajabu ng'ad ga chieng' wantiere kaendi kod daktari kata jathieth mar weche mag nyaluo ma wadwa ni mondo watwago rodhiao ma kawuono. Gima nyaka ting'e ja neno mara en ni thieth mag nyaluo nopogore gi thieth mar kisungu. Mbaka te ma wanago ka en mbaka motenore gi thieth mag nyaluo, ok thieth mar kisungu. Koro jogo ma dhi e weche mag thieth mag kisungu kata jogo maluwo weche mag thieth mag kisungu ok otamu luwo mano, to bende kit thieth mwadhi wuoye en kit thieth moro ma ok nyal pime gi yore mag lony manyasani mar sayans. Kamoro amora onge kama kit thieth gidonjore godo gi weche mag thieth mag sayans kata kamoro achiel. Koro kikang'e samoro dhogi moki ni to magilero wach ni kama niendi, to ere tudruok mantiere e kind thiedhi niendi gi thieth mamoko. We ang'isi kuom rang'isi, e thieth mag nyaluo ne samoro inya yudo ka ng'ato dende dhi adhiya, to jothieth mag nyaluo kokadho kuom juogi ema ne ng'iyo negi ni tang'o ma dibed ni dhero ng'ani. Koro gidogo giyudo ni kare gima ne dhero ng'ani endi ne en mana chira samoro. Koro ne gimiyo ng'ato yedhe mag chira. Mamoko kuomgi ne en ana ni miyi yath ilokorigo, samoro be ok imadhe, to ne ni gimi ilokorigo aloka ni to chwe thiedhi ma kendo yudo kichanga changa e yo machalo kamano. Koro gima duong' ma nyaka ting'e en ni maendi ok en thieth mar kisungu mar osiptal, to en thieth mar nyaluo manyachon mane timore iyo mopogore kata mogwenyore kabisa gi yore mag thieth mar sayans mar kisungu. Wantiere kaendi kod bende wuod luo ma jathieth mar nyaluo, adwaro ni mondo oyangno nyinge. An daktari John Asewe. Koro mae Kamenya. Koro thieth mane kake na chake ma gima ne owuok kuom kwara. Kwara to kaneno. Koro kineno. Tana neno wuonwa. Koro wuonwa mane thietho, sache mano thietho ni nora ne dhi ng'wede yien makamani iluongo ne manyasi. Koro kidhi ng'wedo manyasi to ne githiedho gik mopogore opogore. Ninya yudo ka ori ni dhi ng'wed manyasi no kar idwa thiedho ng'at ma ok nyuol. Koro ng'ama ok nyuol ne manyasi cha mane thiedhe. Koro naneno ka ji ne kalo ir wuonwa ma joma nok nyuol, ne aneno ka ginyuol. To bang'e kane ginyuol, ne nitie jomoko mane iluongo ne girene nigi kisoni. Ne ginyuol to nyithindgi bende tho. Koro magi bende nitie yath mane imiyogi ma ginyuol. Ne nitie jomoko bende mane biro ka pok notemo nyakine, to ni ikawo yedhegi ma ne ng'ama nok nyuol ni onyuol. Ineno. Kata ne nitie jomoko mane biro manosenyuol to gombo nyathi mar adek kata mar ariyo, to gimochunge nok ong'eyo nikech chon ne nitie gimo ne rochruok. Koro kia norochore kata ang'o motime momiyo mano ne bet. To kata sani pod nitie joma kamano. Koro thiedhego ne okale kuom jaduong'. Koro nitie gimoro ne inyalo kawo gimoro kuom janyuolni. Koro thiedhni nakawo kowuok kuom janyuola ma en wuonwa. Ok mang'iso ni ng'ama nochako thieth e anyuondu ka ne en kwaru. Ne en kwara. Kato kwaru odhi owene wuonu. Nowene wuonwa. Kato wuonu koro odhi owene. Owene wuonwa. Sama oweni gimoro, ebe ka nochako thieth, nochako mana thieth ka wuon gi cha notho. Abe mondo an e chogo e dala ka to wan nyithindo 6. To gine ne ok nyal mako jogi te. To abe seche mano owacho na gigi, abe nok ang'e na biro bedo jathieth. To koro bang' thone, koro gini biro kake juogi ma koro maki. Koro sama omaki cha, omaki ka koro iluwo yien manonyusi ka. Ne kara yien manonyusi ka gine koro gima koro nyaka thieth go. Koro biro kijuogi. Koro gigi
osebedo ka koro oganda biro ira mang'eny. Okoro apenji ni okoro kam kwang'iyo ke wacho ni thieth ma nyaluo mithietho godo en thieth mar juogi. Yes. Manyiso ni juogi mafwenyo ni tuo matueyo ng'ato kendo juogi mafwenyo ni yath mondo obed ni thiedho godo ng'ato kato koro mae kaka ing'eyo kaka koro dithiedh ng'ani endi. Waseneno jomoko ma kum juogi ma thietho kum juogi niendi gigi nyise mana wach kanyo gi kanyo, to moko bende nitiere mwawinjo ni juogi niendi biro ne lek. In mari biro ni nang'o? Ng'eny yadhne kiseng'eyo ne igeno ok en gimoro michuogorie. Kichuogorie nyiso ni ok ijathieth. Nyiso ne juogi en gima nyalo rundi. E seche mane kata gini nobiro na nokwana kaka janeko. To nok ging'e nang'o matimore momiyo neko ne donjo kuoma. Obiro ni mana kaka neko, juogi ni biro kuomi kaka neko. Kaka neko. Ma en gima inyalo maki makoro itemo kodi osiptal to ok en gir osiptal. Koro nitie yath miluongo ni yadh juogi. Koro iwacho ne miyeuru yadh juogi cha. Koro yadh juogi ne mimadhi imikawo tikiro kuomi timadhe. Koro juogi cha koro por kuomi dichiel. Koro yedhe gimoro amora mibiro timo itime kijuogi. Manyiso ni koro juogi ni ok chandi. Koro ok ochandi nikech koro biro ni osefwenyo ni gima owinjore tim. Koro nyiso ne yien moro amora obed tuo ma koro ng'ato mane wawuoyo ne ng'ato ok nyal nyuol cha. Juogi koro biro fwenyo ni. Ka miyo obiro neno ni remo wuok kuome mang'eny tinyalo chunge nang'o? Remo mawuok mang'eny juogi mabiro fwenyo ni ne dhi kawo yath makama mondo imi ng'ani to changi. To ok obi siemo ni juogi ok bi kineno kaka koro wawuoyo ni. En obiro ni e nindo. Obiro ni e nindo. To kelo ni gigo kaka koro dang' inegi kaka piny ler cha. Kendo nyisi kuma entie. Manyiso ne juogi no en gima tiyo. Omiyo gima dang' ne juogi tiyo. E seche mane wuonwa koro ogik ne koro tho. To no okona no mera dhi tho dwe mar 8 ka piny ochiek. Sama piny ochiek ni nyiso ni an adhi tho ka koro lienda ji okaye gi kech. To koro ne koro in aweyi gimoro amora awe lweti. To gini ne thaka sana nikech kaka ang'ama tin to koro nadhi weni dala. Ka tho chieng' makama to bang' thona bang' higa mama ube dhi muorore. Dhi tho. To bang' mano owadu ni be dhi tho. Gigi kaka nowacho gi notimore te. To kuom adieri kaka nowacho na arito dala. Arito dala no. To bende ka nochopo dwe mar 8 mane wuonu nyiso be notho adier? Kana wabedo kode to kona nikech ne en gagula mare. Koro kwa bedo kode agula no. To koro ne mai wuoyo wawuoyo dwe mar 4 mai wuoyo wa mogik mok wachako wuo. In ibiro yudo ka koro ananindo. Weche na duto ma wacho ni ka orumo kawuono gi ka mok achaka wuo kodi. To mano kogik dwe mar 8 no e kaka wuona notho. Mano gona ne sime ne ndalo ne onge sim ne telegram. Ogona telegram ne wuonwa tho. Koro ating'o joge na abira yude ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dier. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kuoye mikelo ni ninde. Koro mage notimore te. Omiyo thieth wuona nowena makendo ang'eyo gima thiedho ma gimiparo kata midwa miya ni ibi ng'e yath moro kanya tiyogo nikech an yadha aringo kijuogi. To minu mane wuonu ng'isi ni bende bang' higa achiel kosetho to minu bende biro tho. Minu be notho kamano. Bang' higa ni ka koro minwa ne en tich abich moro ma chieng' chiro to chieng' chiro idhi ga chiro kimanyo chiemo. Koro minwa ne odhi omanyo chiemo motedo. Ma wuodo wadgi be nobiro momiyo chiemo. Kaka nomiye chiemo no to chiemo manodong' no jalo cha niluongo gimoro ne osubo ming'awe chiemo. Osiro paka. Koro ka nodhi ong'awo chiembe cha mondo ong'aw to chiemo cha nolokore ga gulu mobarore. Kaka nobarore to en to gino pasore lweta nade. En kaka nowuok odhi onindo. E kaka kine noyude kotho.
manyiso gima nomuore kaka wuona no gino no ko yusa ne to mamane ne pod atin koro kaka napenje to ere kaka inyalo geng' wach ni mondo kik otho muorre noko wachona kata tho mane dhi nege nowacho na nodhi muorore to tho mane dhi nege noko wacho mago timore koro miyo thiedhni en ei dalawa ka omiyo kata aber jogena ok abi ng'eyo ne to ng'ano mabiro wene en gima mako ng'ato. Basa hapa ni winyo nyakwaro Magajwang', thieth mar nyaluo ne ok en thieth mipimo ji gi gige pim mipimo go ji osiptal sani. Nok pim ji gi stethoscope, nok tim ne ji CT scan, nok ter ji laboratory moro amora, nok tim gimoro amora mitimo kaluwore gi lony mar science manyasani. En rapim mane pimo tuo kata mane nyalo miyo ng'ato ng'eyo tuo, jathiethno ng'eyo tuo ma ng'ato nigodo ne en juogi mang'ise. Moko nitie ma juogi ne keto ujira ajira kosejir kamano to juogi ng'ise gima tuoyo ng'ato. Moko bende juogi ne wuoyo kode e chunye kanyo, to moko bende juogi ne koro ne gik moko to juogi wuoyo e kore ka, e kore owuon agoge kama juogi wuoye, ma iwinjo ka juogi wuoya ka juogi ng'ise ni ng'ama biro no endo en ng'ama chalo kama en gi tuo machalo kama mae to waneno ka tuo ne ni endi to nyalo biro kawo ngimane, samoro ok onyal bedo mangima. To ka en ng'ama biro mang'e to winjo ka juogi wacho ng'ama biro no endo tuo machalo en gi tuo machalo kama, yath tuo no nitie, yath en kama idhi kawo to mano ibedo ka ng'ano yudo ngima. Koro mane kaka juogi ne thiedhe kinde machon. Mane kit thieth ma jothieth nyaluo ne nigodo. Teme thieth makoro jaduong' John Asewe bende thietho godo kit thieth manyachon endo. Wamuonyo manolaw kata modho mana pi moro matin kuom yore manok kata dakika moko manok kata waduga kendo e tielo mar ariyo mar mbaka dendi. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. Mondo yudwe ni kaka skiza tune mari D star 860 star 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. Mana kaka nwang'isi ni odhi mana modho pi kuom gimoro nyiri kaka manok kata dakika moro achiel chande, waseduogo mar mondo mi wadhi nyime gi mbaka niendi, mbaka mar weche mag thieth mar nyaluo manyachon chande. Daktari, e wache mag thieth mar nyaluo manyachon cha, koro waseyudo ni osechopo kama koro wuonu otho to ichako thieth, to iwacho ni e kit thieth manyacho ma nyaluo niendi nok ithiethi ka wuonu ngima, nok ithiethi ka ng'ama nomiyi yathno kata ng'ama noweni juogi mar thieth nende ngima. En ang'o miyo mane timore kapok wadonjo ni to gin kit tuoche mage ma uthiedho? Gine nyak timore en yiero. Ochal kaka ombulu idwa yiero president to ji to chung' mang'eny to ombulu mang no yier ng'ato.
koro gini juogine mar jaduong' mondo omi gini nyaka oyier bang' to nyathine mane modwa miyo gini to nyathine ni kite chal nade. Koro en owuon ema oyiero e chunye. Koro gini kopo notho to olamo ni gini aweni. Sama iwacho ni aweni ne bok iyiene ayie. To ok ibi thiedho samo ngimano chieng' kodwa aweni go mana koro biro wuok dona kono biro kaka neko. Koro neko cha kare ne modonjo kuomi mondo gino donj kuomi maloki nekono. Koro nekono nitie yath ma bende iluongo ni yadh juogi. Emang' nomiyi ma koro miyo koro ibiro pie neko cha koro onge. Yes, mane kaka obedoga. Koro bang' mano koro achako thieth. Otho 1989, 89, 98, not 89, 98. Koro an owuon gini nothaga mang'eny makata gima nanya timo ne onge e ngimana. E jugi chandi kabisa to kinge. Otamie gimoro amora. To kinge gimomiyo time kamano. Gimoro amora oketho kuomi te. Mok inya timo giri moro amora minya timo onge. Koro abe ne dhi atang'o mabiro timore. Koro fwenyruok ne makana chako thieth 2009 nyaka koro seche mwawuoyeni juoge maringo kuoma. Kendo kane chako thieth ni to koro gik mane timi ka norumo te. Orumo kendo gige na dhi maber te. Onge gima fail. Nikech juoge cha maringo kuom gigo. Nikech kopone imedo gariyo korka juoge cha. Kendo imiyudo kaka oketho ni dala kata gige ni ok timre maber. To kifuato gima no jaduong' olamo ni cha mar juoge cha gimoro amora koro dhi maber. Koro tuoche ne koro ng'eny. Ng'en koro sani koro wan e modern. Koro iyudo ka koro wanyalo thiedho tuoche to mana gi yedhe mani winjo wacho ka. Manyaluo ka. Sana nya thiedho ulcers. Mani koro lose gi yolony manyasani. Koro sache ka ne watiyo gi gimone pany. Tiswayo ka jatuo biro timiye tibudo ne. To dhi obudo. To timo kama. To sani koro gin koro watiyo gi manyasani mar lony. Nikech kwane ngima mopogore gi machon cha. Ma ng'ato kadwa kone ne koro isidhi swag ne manyasi to ko understand. To thiedhgi wathiedho. Kaka koro sa koro kuom ranyisi moko kuom tuoche ma ithiedho kata gi lak seche gin mag. Sani kimiya ng'ama nigi ulcers athiedho maber machangi. Kimiya jatuo mosetuore igni adi miluongo ni sickle cell anemia mathago kata nyithindo athiedho machangi James. Kimiya ng'ato makoro en owuon kendruok tamore nikech nyuol iluongo ne lur ni bolo dhako manyuolo tama chuth mok nyuol mana thiedho. Kimiya ng'ato sani makoro iwacho ne kisungu luongo dholuo ne ginene ne athanyo make tiende ni nyamuoda miluongo ne arthritis. Athiedho ni maber makata ne ine wheelchair. Athiedho motimo ang'owa mowuothi. Kimiya jaduong' sani miparo ne owinjore otere operation nikech lach miluongo ne prostate ni. Athiedhe ma oduogi kaka ngimane machon. Iwinja? Chon ing'eni ne nitie kata tuo sukari. To tuo sukari no joka ne kia ne gimoro nitie sukari. Ne giluonge ne tuo ang'owa lakini giluonge ne tuo nen gi nyinge moro kanyo. Nen gi nying kanyo be mopogore. Koro kane ne iyudo mana kiole layo sakasa to lachni ni kogi kotieno thagi joka ne luonge ginene kaka tuo nyach moro kanyo. Nikech ne ok ging'eyo gimoro ne nitie tuo manyalo miyo ng'ato layo sakasa. Koro ne giluongo ne to ng'ano ne gi nyach marach makete ma olayo sakasa. Madino kata lachne. Koro ne gikia luongo gimoro ne tuo sukari. Koro miyo ne giluonge ne tuo mar ang'owa kachocho. Gin ne ginene kaka kachocho. Nikech no inyalo layo kata remo. Koro ne gikete mopogore. Kata ing'ene kansa thiedhore. To ji ok ong'ene kansa thiedhore. To joma chon ka ne nene niya ne en yamo.
ni ng'ani yamo ogore yamo kuom kata kiyudo ka ng'ato thunde kuot to sani ok giwachne ni to ng'ano yamo thunde yamo okuodo marom nade no kare kansa. Koro gin kansa ne ginene kaka yamo. Ginene kaka yamo. Nikech nying mar kansa no ging'eyo. No ging'eyo. Machon no kong'eyo. Koro yamo ne nitie kaka ithiedhe, omiyo tuo mar kansa mar thuno no. James athiedho maber makata kineno ane gineno molony. To nikech joka ne ginene ne yamo. To kare ne ingene kansa en kisungu. Mato kisungu. Kisungu. Ka nomako kata tielo. Koro ne giluongo ne tielo mane ok nyal chango, niluongo ni ningu. Nikech en ang'o to en kansa. Tielo mok chang ma en adhola mok changi. Mok changi. Iluongo ni ningu. En ningu. To koro magi gin gik mathiedhore. Omiyo kik ng'ato wuonde ni kansa ok thiedhe. Kansa thiedhore. Kata ne nitie donge chon ni ipoto chak adila. Adila ne inyalo pote nang'o. Nikech seche moko machunga ne onge mani pote go. Ne gitiyo gi gimoro nang'owa ochok. Ochok cha ne gikawe, ka gisekawe to gibiye chak. Ang' chagno nyaka poti. To mage mane nego kwiri momiyo joma chon ne dak aming'a ma jaduong' ok ne nyalo yudo kansa. Chokni nego kwiri ka odonje kabisa. To aseneno kata samoro ka ng'ato tiende gimoro ng'ado. To ineno ka joma chon kane kawa ochok titoyo kama tiketo ni tino endo to remo no ochunga. Koro ok chwer. Koro miyo an gi lony mamalo mang e thieth ka, nikech ok athieth kake ng'at moro modhi osom. Koro ng'eny ba timo research tayudo ne juogi cha tiyo na molo research matiyo. To jomoko sani wacho ni jothieth kata mag nyaluo giendi ok anyal wacho ni te tiwacho ni moko kuomgi odonjo oledhi ma iwuondi mana go oboke moko. Oboke moko ema ng'ato osiego go nong'isi ni maendi isowo kama timadho diriyo odiechieng' kata imadho didek odiechieng' kato pesa ng'ato to osechamo achama. Inyalo wacho ang'o e wachni? Mano momiyo akoni niya, ok kata sekta mar thieth ka gimoro amora sani gimoro pesa oketho piny. Nikech dhano dwaro gimoro ne mewo makiny masani ok odwa ng'eyo gima kiny. Koro ng'eyo ni James nigi pesa to oywago tuo makama. Koro miye, koro ma oseketho ne gik mang'eny kata gik mabeyo. Koro ji aye niya, jothieth wuondo ji kod iwacho ni tiyo gi juogi kod iwacho ni tiyo gi research mari ging'eyo ni jogo wuondo ji. Nikech okia ni research man mitimo momiyo ka ng'ato ng'eyo adieri ni thietho maber nyaka ing'e gundi ni to gundi mane manodhi e seche mawuoyo ni kata king'iye piny mar Kamenya ging'eyo ne jaduong' Philip Asewe ma en wuonwa nothietho to thieth ne akaw kuome to ito mari no ne kaw kuom ng'a be nong'ere. Manyiso ni thieth mar juogi nyaka ikawe kuom ng'ato, obed wuonu, obed minu, obed dau, obed kwaru. To ka koro onge ng'ama jathieth e dalau ka, to nyiso ni koro mari no ok nyal bedo thieth mar juogi. Ok nyal bet. Sani do gitiyo e media. Ka nyathini obedo ja media, tiwacho wuon gi no ni e media. Ka nyathini obedo japuonj, okawo tich wuon gi nikech James ne japuonj. Iwinja. To ka nyathi moro biro ne en ojamer, tiwacho ni wuon gi to nok mer. Mano ok nyathini. Nyathini koro wakia kuma kido ni oaye. Ji chich kode. Kore ma gibe kitugori gi thieth manok olamni cha, ji chich kodi. Nikech itiyo gima ok ogwedhni. Thieth nyaluo nyaka en gima ok inyal wach ni tuori ni thieth mok ogwedhni. Mana tamora. Basapa ni winyo nyakwaro Mogajwang' ni e thieth nyaluo kaendi en gino endo mane igwedhoni. Igwedhoni gi kwaro, igwedhoni gi dayo, igwedhoni gi wuonu, igwedhoni gi minu. Mage joma ne igwedhoni kit thieth mar nyaluo ni endi. Kech en thieth mane timo kuom juogi. Koro juogi gi ne kadho kuom jonyuol, kabiro kuom nyithindo, kata kadho kuom kwere, kadonjo kuom nyithigi, kata bano biro kuom nyikwayo. Mane kaka ne thieth mar nyaluo ni ne bedo. To ka iwinjo jathieth moro ma en owuon
onge ng'ama nothieth e dalagi kata ng'at achiel. Mago jothieth biwacho ni jothieth mabandi ema wuondo ji kendo chamo pes ji nono giendi. Ng'ato nyalo penjo wacho gimoro ni to muthietho ni endi nyalo bedo ni un ajuoke. Ajuoga en dholuo ma kata ithietho osiptal to ikone daktari en mano Kiswahili. Iwinja? Awinji. To dokta En Kisungu. Ajuoga En dholuo. thieth luo. Ma kata kidhi ajuoga biro neni. To ajuoga opogore gi nyakalondo. Adhi ir janyakalondo. To adhi ng'at magoyo ang'owa ngagi. Ma koro ajuoga to oriwogi to timbegi emopogore. Timo opogore to gimoriwogi en ajuoga. Wasiwinjo ni gima timore en ni ajuoga en dholuo mang'iso ni daktari. Daktari en Kiswahili, dokta en Kisungu. Dholuo manimba miluongo ni thieth en ajuoga. To gima owacho ni en ajuoga opogore gi joka nyakalondo. Nitiere joka nyakalondo ma timbegi richo ma gin gikawo ngima ji oko ginego ji. En ok otim mano. En gima otimo en ni Nyasaye nomiye were kokadho kuom juogi mar mondo mi othiedh tuo machandi kata gino endo manyalo bedo ni dwaro hinyo ngimani. Mano ema othiedho. Ka koro watieko, samoro ng'ato nyalo dwaro ng'eyo ni to mondo mi oyudi otiyo gi namba mane? Kidwa yuda ibiro yudo ka an gi nembni en 0729 92 1814 kata 0753 48 5776 7 2 9 2 1 4 kata 0 5 3 4 8 5 7 7 6. Magi nembni na tuto makigoyo tiyuda kendo ka in gi shida to kendo abiro mako tabiro duoki. Bas chakoro mwajonga pani ng'ama nigi iti owinjo, ng'ama nigi wang'e beno neno. Thieth ma nyalupo nitie nyaka sami jowuoye kod nindi. Kendo pod en gino makonyo oganda. Koro gima duong' en niya, jathieth midhi ire ma nyaluo niendi, be idhi ir jathieth makare mok wuondi. Mano kende e gima nyaka to ing'e ni kidhi ir jathieth makare madira tiyo gi juogi ma nyachon cha kendo tiyo kaka ne thiedho ji chon chande, to iyudo mana kuo kata iyudo mana resruok. Mano e kaka weche bedo ni thieth ma nyaluo pod nitie nyaka seche benjo wawuoye niendi, kendo okonyo oganda e yore mopogore opogore. Thieth mar Kisugu be nitiere yore bende konyo oganda e yo mopogore opogore. Anyachon thoth nadonga rom gi nera mane kelo nuchenoni kaka pile nan James Rabala inyalo ng'one Kwasi Rajabu. Warga chieng' watude kendo e juma manyien mobucha kwa bedo gi chenro machal gi maendi. For all matters health, watch Ndakitari in